Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mosemiyowa thuolo mondo awuo e wachne. Kapok awuoyo e wachne, daher mar lando ni TV wa ma en Lolwe en TV mwahero, ibe ihero mondo inene. To nitie gimiluongo ni Tuzo Award, Kuza Award ma onego bed nodhi yudo mondo one joge mang'eny. To in kaka jahera, donge inyalo gocho, donge inyalo oro SMS e nambani. Inyalo ndiko ni Lolwe TV ae namba to en 1 5 6 0 1. Mano kiseoro to already isegoni TV mari mihero ombulu. Oteno kiore to onge kata ndururu michulo, en nono. Koro ka in jahera adier mar TV mar Lolwe, kata e odi kanyo, kata osiepni kata e chama, konigi gigochni Lolwe e nambano. En 1 5 6 0 1. Kitimo kamano to Lolwe TV pod biro medo bedo kod huma. Nyasaye ogwedhi ahinya kitimo mano. Adwa nawuo e muma mar weche mag ndalo 20 ae to adwa nachaknigo malo matin e 15 to abiro dhi kode kakalo kamano mondo wayud thoro mar gima dwa wuoye. Un jo-Juda duto gi joma odak Jerusalem kod ruodh Jehoshafat, winjuru gima Ruoth Nyasaye owachonu. Owacho ni kik uluor oganda maduong'ni, kendo chunyu kik parre, nimar lweny ok en maru, to en mar Nyasaye. Kiny uwuognigi awuoga, gibiro biro ka giluwo yor Ziz, kendo unuyudgi e giko pong' yo wuok chieng' mar thim Jeruel. Adhi e 20. Jo-Juda ne ochiew gokinyi mang'ich mondo odhi e thim Tekoa. To kane gidhi, Jehoshafat nochung' mowachonigi niya, Winjuru un jo-Juda gi joma odak Jerusalem. Genuru kuom Ruoth Nyasaye ma Nyasachu, mi unukwo, kendo genuru kuom jonabi mage, mi unulo. Kane oseporo wach gi joge, noyiero joma onego tel nyim lweny, nyim jolweny, korwako lep lemo mondo opak Ruoth Nyasaye kawer kama. Gouru erokamano ni Ruoth Nyasaye, nimar herane mosiko ochwere. Abiro dhi e 24. Kane jo-Juda ochopo ewi kama oting'ore manie thim mondo gine wasikgi mang'enygo, ne gineno mana ringre joma otho kopie piny ma onge ng'ama otony. Kane Jehoshafat kod joge odhi mondo oyeki, ne giyudo dhok mathoth, gi mwandu gi lewni kod gik moko mabeyo mang'eny. To adwa naduoki chien matin kama wacho ni kane gichako wer kendo ne gichako wer, Ruoth Nyasaye norundo jo-Amon gi jo-Moab kod jogot Seor mane obiro monjo jo-Juda mi noloyogi. Jo-Juda noloyogi. Noyudo ka jo-Amon kod jo-Moab onywako ni jogot Seor motieko chuth. Kendo kane gisetiekogi kamano, ne gichako gigore kendgi giwegi. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro gokinyi sani momiya miwafu to miya teko kod wach madawachni mondo iwinji mondo iyud konyruok. Ne nitie ng'at miluongo ni Josafat. Ne en ruodh jo-Juda ma norito ji e kindeno. To lweny ne nitie e kind jo-Juda gi pinje ma nodak libamba. Adiera jo-Juda gi jo-Jerusalem ka wawinjo gima ndiko wacho, ne ok gin joma ng'eny, ne gin joma tinie namba. Kata ka ne ikwanogi, to ne gin ji moko masanja. Madiera mar wach kata kuom neno gi wang' kata paro gi wich kaka dhano, ok ne ginyal monjo jopiny moro mamit gi lo, kata jopiny moro ok ne nyal monjogi mamit gi lo. To ne chunygi chal ka gima koro chido ka gineno tin-gi gi nok margi. To ruoth miluongo ni Josephat ma ne nigi wach manigo ne chalo ka gima jiwogi to yudo wuoyi moro e dhoodgi kanyo mane iluongo we ang'isi nyinge apako Nyasaye maduong'. Wuoyini ne en nyakwar jo-Juda kendo wuod jo-Juda. Nodak kodgi kanyo kendo ne en ng'ama jachir ka thuon. To Roho mar Nyasaye nobiro kuome. Niluonge ni Jahazia Jalawi. Jahazia Jalawi, Roho nobiro kuome mokelo chir mowacho ni mondo owach ni jo-Israel, owach ni jo-Juda gi jo-Jerusalem ni ok lweny margi, lweny en mar Nyasaye. Kata ko ni gimunge ka giparo ni gin ema gidhi loyo, kod rieko gi gojusi mar wito tong' mar dinda gi mar abaja gi mar ting'o kuot kod okumba gi mar go sira king'iyo holo kuma jolweny moko jotie mano ne pod ok margi e winji lweny manie kindi gi wasiki in ng'ama ohero Nyasaye ok en lwenji Nyasaye ne magoni lweny jalni nokoro wach iluongo ni Jahazia nokoro wach mondo owach ni jo Juda gi jo Jerusalem ni lweny ok margi. Apako Nyasaye maduong'. We awachni, Muma wacho ni oh, Josephat nokawo jomoko manok ma jopako Nyasaye, ma wer ni Nyasaye, ma ting'o nying Nyasaye malo, kaparo ni Nyasaye gik madongo ma Nyasaye nosetimo. Oparo ni gik motimo piny Misiri, oparo ne kotimo gik ma notimo e bungu, oparo ni mine machalo kaka Hana ma noyudo nyathi ka kinde oselal, oparo ne joma chalo kaka Sara ma nodhodho nyithindo kosea e boro. Jowergi noparo ni Nyasaye gik madongo kama wasik Israel nopudhre machalo gode karinge mbele gi ka nyidiek. Giparo gik madongo kaka pi nowuok e lwanda e piny e thim ka joka a e piny Misri. Ne gipako Nyasaye. Duong' odog ni simba ma dhood Juda. To Muma wacho ni sama ne gipako Nyasaye kamano, jo-Amon gi jo-Moab gi jo-Seir nochako bedo gi confusion e kindgi. Joma nowuok ni dhi nego jo-Juda, pinje adekgo nochako bedo gi confusion maduong'. Winji, jo-Amon gi jo-Moab noriwore mogo jo-Sion monego pep maonge ng'ama odong'. Tae gin giwegi tuo odok ni simba ma dhood Juda. Gin giwegi gichako gore kendgi, chako gore kendgi. Sama gigore no to githo, koyokre ringre gidong' e lowo. Joka Juda pod ok lweny, jo-Jerusalem go oling' thi. Jal mani malo joumbo lwenje, tekre Nyasaye, sibuor ma dhood Juda, birigedia mar lweny ema kedo nigi. Sama ne giwuok mondo gidhi e wi got malo, gine kaka wasikgi biro, nikech ne giseikre ki ringruok. Gisebedo gi gijot, gibedo gi kor, gibedo gi misibe, gibedo gi tong' mag abaja gi dinda, gibedo gokumba gi kuot, giikre ni lweny, rado gi jo-Amon. Eh, gidwa rado gi jo-Sier, gidwa rado gi jo-Moab, jopiny modag yie Nyasaye nidwa chimogi mondo otiekgi. Gima ne jo-Israel oneno, gima ne jo-Jerusalem oneno, ringre jomotho, ok ne gineno joma ngima. Wasikgi mane gidhi radogo, giyudo kosenindo e holo, otho te. Jo-Sion notho, jo-Moab bende otho, onge ng'ama nodong', nyaka jo-Amon norumo te. Nyasaye kedo nigi, okedo nigi ma giloyo. Adwa nawachni mama kata wuora, nyathi wadwa, kijana, nitie lweny ma ok inyal loyo. En lweny moseti. Samoro wuok e piny joma otho, samoro wuok kuom joma ngima. Kochimi tir, en lweny mokawo ng'ama goyeno garama. Samoro uso dhok, otieko pesa e bengi mondo ngimani orochore. En lweny mapek. Isegoye gi pesa to otamore. Lweny ma kata idhum kisungu to ochung' ka guok madwa ka ng'ato. Ok osweki. Osetami higni 10. Omako kothi odhi go. Samoro en dulme. Omako nyathini gore piny pile. Onge duoko. Iseswago yien te. Onge osiptal mapok itere. Duoko onge. Samoro en neko kata ura mogowe dalani. Somo to nyithindi osomo to gicho ogore mapek. Ochalo got mopudhre to biro lwarie dalani. Ionge duoko. Lweny goyi left and right. Jolweny go gibuogi, ibe ing'e ni ging'eny. King'iyo dho dalani, adek ni kuno. King'iyo tok dala, gin kuno. Bath dala, gin kuno. Iparori, ineno kaka ibiro tho kapod itin. Ineno nyithindi, ineno ka gima gionge geno. Nikech ang'o? Wasiki osewuok kochimi tir. We ywak, lweny ok mari. Gima onego itim, duog ir Yesu mondo Yesu obed jakori. We go lweny gi ringruok, we go lweny gi paro, we go lweny no gi pesa. Lweny no dwaro Yesu ja Nazareth. Apako thuon mar lweny, apako janasir, apako jal mochiero lotho, Yesu ja Galili. Sama odonjo e lweny mokuombo ka simba mar dhood Juda, obed wasikigo nyalo chako gore kendgi, gore tineno ka in ok idonje. Jowasigu mosechimi tir maloso ni bura mag otieno kipango kaka idwa tieki, we aweya gibedi e buchego. Nyasachi biro wichogi te, gibiro gore kendgi. Ka itichung' ineno Nyasaye mwawuoyeni, jachul kuor ni jal matimo ni ng'ama kare gima rach. Gimoro amora mitimo ni e dalani, kata iri gotieno, kata iwito bilo gotieno e dalani, kata ikoro weche maricho ni nyithindi, adiera kata mane iwuoyogo gotieno miketo piny, nyikwa mama, mae kaka onego ubedi. Ka kiny piny ru sa 4, simo donjo maduong' omako ter simo latewa, mar ariyo pala omako, mar adek odonjo e kong'o. Chunyi ng'iyo niya, jowasiki biro tieki. We ywak, sibuor mar dhood Juda, ma nyakwar Jesse, ang'eye, oteku mare. Sama oywak to kata wasigugo kere. Ondikie Muma ni kata gibiro ka ginie e achiel, to Jehova Nyasach lweny biro pogo gi sidienje 7. Ka Nyasaye momako lweny goyoni, pok oloye. Be ok noloye? Be ok loye ga? Daudi ka Jesse nong'e jal momako, jal mane nie iye, nochayo Goliath. Kata jo-Israel noluore, to Nyasachwa no nokete lowo ma Daudi ka Jesse oting'o wiye kanyiso loch kod ura ma jo-Israel dokgo gagoro maduong'. Biro dok gagoro ka wasigugo Nyasachi milamo tieko. Nyasaye mwalamo ni geng'owa kaka chiel. Winji, ikia kiaya, donji kuom Yesu. Security mar polo ibiro or kochimi tir. Malaike mikia kwano, Elisha gi Gehazi ka giwuotho kama, to jo-Aram opuonjogi ng'eny ma kaka itimo onge. Gehazi chuny luoro gi ngoro odonjone. Onyiso Elisha ni Elisha, ruodha, wadhi nyalo nadi? To wan ji matin. To ne oganda ni. Elisha nong'iye. To ng'iyo polo. To wuoyo gi Nyasaye. Okoni ruoth, yawie wang' jalni mondo ne oganda maduong' moluorowa. Sama noyawo wang' Gehazi, noneno malaike koting'o pala kopong'o gode. Nyasachwa ni oger gi joma imi to in nyathine. Oger gi joma thiro nyithindi. Oger gi joma mayi puodho. Oger gi joma kori gi tho. Oger gi joma imi, joma koro ni gik maricho madwa ni mondo itho iwenigi lowo. Oger gi joma thiro ngimani. Nyasaye mwawuoye ni en jasik jowasikwa, kata gibi milion 10, Nyasachwa ni biro negogi koyokre. Duong' kod pak gi loch kod teko odog ni Yesu nyaka chieng'. Owacho ni nyamera, ang'e lweny mosegoyi, samoro tedo osetami, chunyi to gombo mondo itedi. Isetedo mokwongo, dichuogno rach, ichak ibiro ibed dalau, iwuok mondo item kendo, dichuogno rach, ichak irado gi mar adek, be samoro jakuo, chunyi dwa niya, e lweny mosegoyi, chalo gima nochiki gi lweny. Iseparori kamoro, odhiambo kibet, okinyi kichiew, ni ibedo nadi e od meru kanyo, nyimineni mabeyo madongo to dhi maber, to in ema gino obaro kodi, chunyi lit, ichiemo miketo jiko piny, miywag mondi, kiparo gima jachien timoni, gima jasigu timoni. We awach nie, ywak onge dwoko, kuyo kod kumo be onge dwoko. Dwoko nie nying Yesu ja Nazareth. Kiyie kuome, tibiro neno kolo lweny. Ondiknwa niya, lweny ok marwa, lweny en mar Yesu thuon. Omuga mar thim, jal ma wiye otimo waya, jal ma wiye otimo chiel. Ang'eyo kew jo-Yahudi, simba mar dhood Juda, Daudi ka Jesse ong'eye, Daniel ong'eye. Sama ne Daniel ni kode bur, sibuoche moko ngoro nomako modogo ling' kaka cham Daniel onge. Noting'o simba mar dhood Juda molo simbe mipidho gi ring dhano. Nyasachwa ni nigi teko mar timo hono. Duong' odog ni simba. Owadwa, isedwaro tich. Adiera gima timre ni kia. Iyudo mandiki mindik permanent. To bang' dweche 4 tijno rumo. Kata isomo to koro tich oserumo ndi. Adiera kuonde misetiye ng'eny ma ok dikwan. To kosa to ok mari. Wasigu goyi e ango te. Winji, oseyud yath ma wasigu oluoro. Oseyud jal moro ma bade otimo nyinyo. Oseyud jalno ma nigo teku mar simba mar dhood Juda, nyakwar Jesse. Nyalo mar musalaba, teko mar jomoyie en kende ema kokuombo to kata kambi dwariembi to okedoni kata nitie ng'ama lawi gi yath kama itiyeno osurore mang'eny kuom jatelo mondo oriembi we dhaw kode dwar Yesu simba no ma dhood Juda oloyo tho oloyo tuo awuoyo kodi tuoche magoyi magalagala ikia kuma aye jomoko wacho ni nikia okwanyi jomoko wacho ni nopand hapi jomoko wacho ni ni gineno sanduke mochimi tir ni nyalo tho aye ka Yesu nitie ere silaha mochimwago tir mabiro tobwa ka Yesu nitie ere bilo mowuok Tanzania koso mowuok Pemba koso mowuok ka Josukuma koso mowuok kanye owuok Uganda koso owuok Congo apenji owuok Burundi koso owuok Rwanda koso kele gi wasungu en bilo mane mosetobwa jal mawuoyo kuome ni teko Nyasaye donge ong'eyo jochien ong'eye e dho nam Galili but kama iluongo ni Gehazi tiende ni kaburini ne Yesu odhiye jochiende mane jasik jalcha mane oketo jalcha oninde e kaburini kane komako ka wiye ojang' geno mar jonyuolne nosea omugano sama olor e dho nam kama jochiendego ema nochako wuoyo kawacho niya jaler mar polo mar ang'o ibiro tiekowa ka ndalo podi apako yesu thuon apenji mama wasigu mage giwacho ang'o ang'o ma giseyanyigo ang'o ma gidwa kawo mitoka mane chuori oweyo gidwa kawo landi gidwa timo ang'o wedewo dwar yesu okedo to ling' aling'a sama yesu kedo iling' ionge lweny lweny mare jojuda e wi got kacha gineno ka lweny orumo gima ne giradogo en wasikgi motho ok wasikgi mangima sani adiera gigoyi ichiegni dar kata e gweng'u kanyo dhi ng'iewo lowo kamoro gibaro gi nyithindi winji owe thagi osiepna dar e gweng'u ok solution solution en dwaro yesu osiep lazaro ja bethania ee teko mar musalaba nyalo mar jomoyie geno mar jomisando en kende duoko en kende e yath mar gima timino aye weche piny biro lal kodi jachien ok inyal konyo gi jachien yesu wacho ni ot mopogore ok nyal chung' dwar yesu bilo osefel dwar yesu manyasi osefel dwar yesu nawi osefel dwar yesu ka kinde podi miluongo ni tinende ondiki niya wasik jo-Juda nonindo e lowo koyokore nonindo kaonge dwoko ringregi ema joka Juda oyudo aneno kama e higa ma Nyasaye dhi dil gi wasiki te dhi dil kodgi we we gitim ng'ayi we gisungreni we ginyiethi we giwach weche mag ting'ruok Nyasaye milamono biro loko kodgi biro ketogi piny to in iwuon Nyasachwa biro ting'i malo. kod kothi te. Apako misinga mar lweny. Kama intie no, adwa ni rie badi kichimo TV tir. Adwa ni alam Nyasaye, alam kodi Nyasaye, mondo Nyasachwa ni odil gi wasiki ka ok ginyal warore to Nyasaye odil kodgi. E alamo nying Yesu ja Nazareth thuon sulwe mar okinyi nyalo mar jomoyie achimi tir ang'eyo mwami pok iloko pachi in achiel nyoro kawuono nyaka chieng' mamano wasiki ogago kijanano wasiki oloyo jaduong'no wasike thiano Nyasachwa kaka nitieko jowasik jo-Juda wargi ka gidagi warruok dil kodgi Nyasaye igony joma gitweyo gi joma gihimo igol oko mondo ne ng'wono apako jaloni mosiko Nyasaye maduong' alamo nigi mondo ruoth itimnigi ng'wono parna jaoda Marcelina Pio Wasiali kanie piny Kabiria ichung'na gi nyamalo Nyasachwa maduong' parna Sila ma wuod Nyakach kanie piny Kibira e Kupa parna Paulo ma wuod Ogembo nyakwar Otieno jalweny mochung' gi wachni iparna Ndaga ma nyakwar Aroto chung'na kode hera die ma nyakwar adie ma wuod Nyakach Ramogi kayalo wach Nyasaye Kibira chung' gi dichuogono Nyasaye apako misinga mar lweny Nyasaye maduong' chung'na gi Kaleb Nyasaye ma wuod Kanu ichung'na Nyasaye ichung'na gi jolweny chung'na gi Collins ma wuod Odero ma ja Ugenya ichung'na gi Collins ma wuod Obol ma jalego chung'na gi Nyasembo ma Nyasembo mochung' gi wachni Jehova mar ndalo duong' kod pak odogni nyaka chieng' ichung'na gi Eunice ma nyalego Nyasaye Jehova kitimo kamano to duong' gi pak kod loch kod teko nodogni nyaka chieng'. Iparna nyaka mos Nyasaye kanie piny Mutinda timo ng'wono Ruoth wana pak ji wana mi nyingi duong'. Erokamano Nyasachwa itim maber mana ni jogi masewuoyego gi piny duto gi joka-Kristo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Jomoko penjo ni ginyalo yuda nade mondo awuo kodgi e wach Nyasaye mondiki, alam kodgi nikech ondik e Muma ni biuru mondo wapor wach kanyachiel. Kaka iyuda en ma, gona simu e nambani 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 namba no kigoyo tiyuda to wawuoye wach mathagino kama kanisa nitie en Kibira kama iluongo ni Olympic iluongo ni the finished work at Calvary gi sani to kaka olor kanisni inyalo mana wuoyo mondo wawuo kodi e simu adwa nachak anuoni wach moro ni nitie gima kitimo timiyo Lolwe TV mari mihero ndhadhu maduong' kendo atwa maduong'. Adwa ni goni ombulu, nitie gima iluongo ni award, Tuza Award, ma kigo ombulu to Lolwe go okang' kendo onere. Achiel kuom namba madwa ni go ma en namba ni en 1 5 6 0 1. Anwoyo 1 5 6 0 1. Ndik ni Lolwe TV mondo ior SMS. SMS no ok chul, iore nono to mano biro miyo wang'e adier ni ijane TV mar Lolwe kendo ihero Lolwe TV. Nyasaye mondo ogwedhi kitimo mano mana e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Shalom, shalom, shalom.